Koromoga juang luro nitie ni maheo chanjo milion 2 mag midhusi mar COVID-19 ndalogi nyalo kalo. Kaluwore gi rem mar oganda chopo dhi kawo chanjogo. Men bang' migawo mar thieth lando ni kwan mag ji mawuok oko mar dhi kawo chanjo osedok chien kuwuok gana 200 nyaka gana 7 kende odiechieng' ka odiechieng'. Ripot nogo bende yango ni ma en midhiero mokwako pinje duto mag Afrika ma ugwe ma bende dek wito oko chanjo maheo milion 40 mandalogi osekalo. Odiochieng' ma tarik 3 dwe mar 3 higa mar 2021, yedhe mag gayo teko tuo korona mane en midhiero thurka ne omole paw ndeke ma JKA. Kamano ne en okang' manorwaki gi fuong'ruok mokalo e pacho kae. Kaluwore gi kaka tuono ne onyoro pacho kae, kendo migawo mar thieth ne temo biro gi yore mag gaye. Moting'o koda ka keto ageng'a mag wuoth e bombe moko e pacho kae. Bende chopo chanjogo e pacho kae ne en fuong'ruok ne anyuola mane osebedo gi midhiero nyaka mag tho e lwet korona. Ber mar chanjono nochuno piny owacho mondo obi gi lai makare mar neno ni chiegni oganda duto yude. Ni mar dhano ne pong'o kuonde manoyangi mag kawo chanjogo. Nyaka sani koro en higni 2 nyaka mago ne timre. Ka duto koro chalo ka gima nokalo kayamo. We have witnessed over the last 1 year a significant dip in the number of vaccinations that we are happening. I think we had a high of 200,000 vaccinations a day in March 2022, but that has now moved down to an average of about 7,000 vaccinations a day. Laktar Andrew Yuga en jalony kendo jata yore thieth. Korka kore to tudo dok chien e kawo chanjogo gi dok chien e teko landruok tuono e kind oganda manyaka sani okawo ni korona ne oserumo e pacho kae. Now we have also continued to have expiries, and I think in total we easily would have about 2.3 million vaccines expiring. The major reason for expiries is because, one, the lifespan of most of these vaccines that were available, especially through donations at manufacture, is about 6 months. Migawo mar thieth yango ni moko kuom chanjo mag korona mapod nitie e ute thieth oting'o Johnson & Johnson, Pfizer, AstraZeneca to kod Sinopharm. Maduto ne ochiw gi pinje maoko e chenro mar COVAX Initiative. Chal makama inene pinje duto mag Afrika ma ugwe kama migepe mag thieth. Kuondego bende oseyango ni thoth yedhego de kethore kuonde mokangie. Piny Uganda yango ni maheo chanjo milion 13 oleo e ute thieth kendo gide kethore e thuolo mar dweche 3 mabiro ka onge joma wuok oko mondo kawgi. Mae chalre bende e piny Congo, South Sudan kod Tanzania. Inyalo paro bende ni piny Kenya nurem chopo dwaro mar chanjo ji milion 4.1 e higa mar 2022. Piny owacho nosechano mar chanjo ji milion 27 kanochopo dwe mar 12 higa mar 2022. Kata kamano, negi chanjo mana milion 23 kende e thuolono. Laktar Mulwa wacho ni piny owacho noyudo chanjo milion 31 kane gitiyo mana gi atamalo 38 kar atamalo 70 mane gichano chiwo duto. In terms of regional distribution, counties like Nairobi, Nyeri, Kakamega, and the more urban counties, Nakuru, have been able to get close to 60%. I think Nairobi has the highest vaccination rate of about 58%. Nonro e migawo mar thieth nyiso ni thoth chanjo ne ochiw e bombe kopim gi kor gwenge. Bende counties mane chiwe chanjo tekie noting'o kaunti ma Wajir, Mandera, Garissa kod Samburu. Maduto noyudo chanjo matinde atamalo 15, ka Mandera ema noyudo atamalo 10.1. Doz milion 7 mag chanjo ma korona nyaka sani pod nitie ute thieth. Ka koro piny owacho koro dwaro chako chenro mar puonjo oganda e ber kawo chanjogo. E sama migawo mar thieth e piny mangima WHO ikore mar weyo yango korona kaka midhiero e piny ngima. Ne Ramogi TV, an Roda Odhiambo.